Tudri kodwa namba mar ote machuo kari adek auchiel nono kao kamano yudwa e mbui mag oganda. Achiel kachiel wakilo ni weche manyien e mbui mar YouTube, e mbui mar Facebook, bende yudwa kanyo e mbui mar Instagram, yudwa e mbui mar TikTok kachiel kod mbui mar X. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Belinda Phillips. Kawachako en ji 21 mane wuok e liel e gwenge Manyera. Owito ngimagi odhiambo ma kawuono e masira ma koch mar apaya motimore Coptic e apaya maduong' ma Kisumu kochomo Kakamega e kinde mane gidok pacho Nyakach. Bas mar skul mane giidho noting'o ji 61 kaka thieth mar jo-TRH norwako ringre 19 kod 2 mamoko madichuo gi nyathi mowito ngimagi sama ochopgi e kar thiedhno. Bas nowachore ni ne otuomo gimoro momiyo ng'ielore kendo lowar. Joneno kod jodak makono koro kwayo sirikal mondo kaw okang' mar neno ni kaka inyalo los akek yore e alwora ma Coptic no magiwacho ni oket marach gino mosebedo kanyayo masiche mag apaya kinde ka kinde. Gibuono mar kawo chike lwetgi pono ni sirikal ok owinjo ywakgi e thuolo mar seche 24 mabiro. Wajo kama ndara ni nego jika roundabout ni kabeto man kata kinyalo muke mondo los roundabout maber. Konywa uru sirikal muknwa uru ndara ni mondo ger ndara ni maber. Ndara ni kaka entiere ndara ni hinyo ji. Nyaka kenda kre gwenge ni en ajali makoro waol gajali to sama ni loso roundabout ni kila mara ka ajali otimore ka tibira yudo ka jo ken habiro to go picha bange onge gima gitime. Koro kawuono ji osetho kama mae mokuongo ka en roundabout ni to many gima inyalo tim katek to gichwere katek to giduoke mondo bed matin. To gimonyalo kwayo Ruto ka dholuo moriere en president, acting president. Wakwaye gmuolo no luonga manoloso ndarani. Asewuothe Kenya kate pok aneno roundabout moket kar orido. Please government, wakwaye jotelo ma Kisumu county. Wamiyo within 24 hours. Kok unyal biro roundabout makowigo. Wadhi golo gini mondo konywa gini wawinjo matek sawa sawa. Ningeweza kuomba kwamba kama ni uwezo kuanzia kesho ile roundabout ya hapa itolewe. Kama ni watu wa kuingia waikotikate ni wapitie mambo leo wakienda. Kwa sababu hii ajali inafanyika hapa kwa sababu ya kila siku kwa sababu ya roundabout. Mtu ataka kiboswa juu akijua kwamba kuna roundabout hapa hivi. Kama akifika break imekata. Ramogi mana kaka ne wasingo wadwa ni mondo mi wadhi achiel kachiel nyaka e od thieth maduong' mano mar jo-TRH e kaunti ma Kisumu.